E kinde ni endi ma piny mangima dhi alo kanye endo odiochieng' onogo mar tuo endo mar TB kata kahera oyangore ni oganda mathoth e pacho kaendi ma atamalo 40 pod medo gamo tuo no ende kinde ma bende thoge ma ikelo koda tuo mar kahera bende osegeng'i koda atamalo 40 ka chendo duto magiko mag neno ni koro rakruok koda tuo endo dhi nyime mana kaka ilero koda jafwambo marwa Brenda Agenyo. Kata ka obedo ni piny Kenya osegoyo kenge mopogore opogore eneno ni gitieko tuono mar nyaera mong'ere kaka TB, oganda ma pacho kae pod ikwayo mondo mi oyie obed motang' kendo oritre ne gamo tuono. Kane oloso e kinde romo manobagi e mbalariany ma Nairobi maringo odiochieng' tuono mar TB e piny mangima, jatend migawo mar thieth migosi Aden Duale oyango ni piny owacho osetiyo matek e tieko tuono mar TB e pacho ka. Duale oyango ni piny owacho oseduono kwan mag jogo magamo tuono gi atamalo 45 ka jogo mawito ngimagi kokalo kuom tuono mar TB bende osedok chien gi atamalo 85. And I want to ask the leadership of Nairobi County. They must take the health sector very seriously. I don't know why. I've never seen the CEC for Nairobi County in any of the health functions done in Nairobi. Neither the deputy governor or the governor. And I want to say it here, Nairobi is one of the leading counties in TB closes. Nairobi, Mombasa, Meru, Tharaka Nithi, Migori, Kakamega, Kisumu, Kiambu, Homa Bay. These are the counties that we have mapped out with the partners. Jatelo no bende okwayo jopiny mondo mi oyie obed motang' e kinde duto mar none gi geng'o ne gamo tuono mar TB. Communities are at the center of this response. Community health promoters, civil society, our faith leaders and TB survivors are essential in finding missing cases, reducing stigma, and supporting treatment adherence. So together we must all confront stigma directly. No one should delay seeking care due to fear or discrimination. TB is curable and services are available across the country. And with our partners, including the US government framework cooperation we have signed, and many, many other partners. Migosi Aden Duale okwayo kaunti no ma Nairobi mabende owacho ni okosebedo katimo maber enoni gi geng'o ne tuono mar TB mondo mi oneni owuok oko kendo timo duto manyalore mar neno ni giduoko chien kwan mag jogo magamo TB. But a national development imperative. It's about protecting households from expensive cost, sustaining a productive workforce, and advancing universal health. But I want to reaffirm the full commitment of the ministry and the government. Weche gone osir koda jokanyo e sekta mar thieth ma oyuoro e romo makamano kama oting'o laktar Neema ma oyango ni TB en achiel kuom tuoche ma osebedo kaka ngima oganda mathoth e piny mangima. Bende oyango ni e higa mar 2024 kwan ji maromo milion 10.8 ne nigi tuono mar TB ka milion 1.2 ne gin nyithindo. Bende ji maromo milion 1.2 ne jowito ngimagi mana kokalo e tuono mar TB. Tuberculosis is one of the world's deadliest infectious diseases, yet it is both preventable and curable. In 2024, TB was the leading cause of morbidity and mortality due to a single infectious agent, with approximately 10.8 million people developing TB, including 1.2 million children and adolescents, and nearly 1.2 million lives were lost. Every 83 seconds, a life is lost to TB in the African region. Nekala TV and Brenda Agenyo.